Jagoro maduong' mar Kupeta Kelo Misori ojiwo sirikal mondo ne ni jopuonjre duto te mag grade 10 odonje skunde mag senior. Kanoloso gi Ramogi TV okinyi ma kawuono e chenro mar Upiny, Misori nonyiero wach moro ni jonyuol mane ok omiyo pek yiero mane nyithindo gitimo motelo ne grade mar 10. Bende jagorono kata kamano ne opoyo okenge mane oketi gi migawo mar somo e keto jopuonjre e sikunde mopogore opogore kaluwore gi yiero maggi. Moloyo to mar jonyuol mamanyo skul. Gino timore mainly e jonyuol mo nyithind gino somo e private. And moso jonyuol ma nyithind gino somo e cities machalo kaka Kisumu, mosomo kaka Nairobi, mosomo kata Eldoret. Gine ma nyithindgi ok oyudo pathways mana gidwaro. To nyithindo manocho somo e gwenge wakocha, nyithindo go mor mogik. Nikech mokwongo most of them nosomo e public schools. Magin omigi chances e pathways ma bende ka nigi understand pathways or no understanding. To ka school odhi kaka Kisumu Girls, to Kisumu Girls timo chigni pathways kote. Onge ywa kanyo. To jonyuol manie city ka mong'eyo gima pathway en, to ka nyathino oter mana skul manyalo timo social studies and maybe STEM, to ywak nikech ka nyathine ok nyalo timo sport.